okadonje chon ahinya, lakini asebedo Nairobi ka an gi tije mopogore matiyo, ma paro ni nyaka na chak tiyo management straightforward, anyalo wacho ni is 1 year kata less than 1 year. Musa Mizinga en ngawa. Musa Mizinga an manager mar fleets ma manage geche mag transportations gi. Musa Mizinga is a ghostwriter. Ghostwriter en ngama kaka initimo movie, anyalo ndiko ni movie tauso ni gino ma onge kama pia to andiko gik mang'eny, anyalo ndiko ni blog, anyalo ndiko ni yani ang'ama ndiko to ichwado blog gi dholuo kazako pondo koso ibe kizungu be nyal mana chwado. An koro emomi iluongo ni ghost anyalo ndiko ne ng'ato ba miyo mari dhigo ba vumago kabisa ma yokia kata ni Musa emondiko gini. To tok mano be aparo ni an tour guide matin mano be atimo. To gima koro adwa chako timo sani maneno ka gap nitiere en artist management, ahinya to kor jo ajawa gigi ajawa ka marach bakanyo to kawajo okawacho maber au marach nani ne kiwacho ni ati ni neno ka gap nitiere nyiso ni ati management ka ok ne gimoro koro yine biro moni pong gap management mar ajawa gap nitie maduong' management nitie man kanyo tich nitie as a professional manager, kanyo gap nitie ma manager mag ajawa kal kata par bwana iwacha ngono bwana dange wachi ni managers magaja okala par to jothumbe to lomi achie Umari managers okal apar bi aparo ni ng'eny kata bicho ginya chopo kaparo. Okay, kwana managers ming'eyo mondo koro wang'eni modong to tima ng'o. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, jo ajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'e ni life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest. Nyakwaramogi machiegni ma pod iluongo ni Umari Nash. Umari dhako ngudni gi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi. Iluongo ni Umari chieno jamone mbele, chiene mineno to mbele emeng'ondo boka kaka pile ing'e maber ni mapod en LTN Luo Trending Nation kuma mopandi inyenyo elela. Number 1 Luo online channel ma bendi ochung'e kelo ni weche mopogore kauno ni endi an gi jago ma serious iluongo ne Musa Mizinga ni endi en jago ma bendi osebedo kata manager mar Odos Jasoba ma bende emonotae Nairobi ka endi. Kauno udo winja nene to ere kaka notimre, ere kuma Odosa ni goche nikech osekawo kinde kapok bende waneno jangoma e chuny Nairobi ka endi. Mano miyo wan kaka LTN nyaka wamany wang'e ne tang'o matimore nikech ing'eni wachung'e okang' manyime mar luo sana jothumbe wa mapacho ka endi. Medbedo koda nyaka watiko winja ne ni to bing'e Musa Mizinga ma bende osebedo kotelo ne Odos Jasoba Nairobi ka endi to ngimane chalo nade, nochako nang'o, ere kaka donjo industry to sani otimo ang'o, to ere kaka maybe wanyalo riwore kanyakla mondo mi wamed choro industry ni mbele. Bit koda nyaka watiki mapod en LTN Luo Trending Nation. Ere gimo yuma kodonjere mo. It is all
white with a touch of gold mega launch. Mana kaka winjo hundwe jamondo kinyisira wende gi wende machie oganda. Awiko hundwe komakore kanyakla kod lor band. Dimondo kod album manyien. Hawi biro mos extended play ngeso tarik 16 dwe mar 11 e Gesa East Villa behind Umoja One Market. On the podium, Odongo Swag, Okoth Jarapogi, Omondi MC Ngoe, Omondi Wodombei, Roy Thanda, kod Steve Jana. Budhoidhi chwak maliet kapas, kata siovo Marinash, Diang Radida, Otamo Wang Mogo, kod Uncle Sam, Nyaka Machatonga, regular shillings 100, VIP shillings 1,000, Rwak lawi marachar maler kapamba, kaito ituone ndadu marmula, Warome Gesa East Villa chon time, ma, kikbai, oteni, okelni kod LTN, Luo Trending Nation, kama mopande inyenyo elela. Pole tu muziki susumila we Mondi yuduskiza tune mare susumila mogo koda ungo wuda wendo Dista aboro achela rio star abirio aboro angwen hash Nyamuka marembo susumila nane Tuset susumila baya ungo wuda wendo asiyoskiza tune Dial star 812 star 784 hash Galando bango chunya Nyathino yecho chunya Oteni usimni kod LTN Luo Trending Nation Nyakremogi wendo mara osedonjo ka iluongo ne Musa Misinga. Magi gene jok moko mabende nigi serious name MM, yani Musa Misinga. Wuoyi ma is handsome home and away. Inyalo nene ka chendo. Ma jok mang'eni koro kaka ladies neno gi kanyo no endo. Omiyo gi gik miluongo ne sleepless night. Sleepless night. Wuoyi ma silwal, wuoyi ma dende ber to pidho tike kanyo no endo. Jatelo adoni ka utolo ni bimos jopiny. Basero kamano mari an miluonga ni Musa Misinga. Okay. Igene Misinga kopo no winjo to en gima maduong'. Mara ni to pogore, ok en Misinga miparo no. Mara ni Misinga ni opogore gi mano nikech mano biro kalure gi ideas man gago. Mana mwaga ni ideas ga muoch ga. Koro gi muoch ka Misinga, yani ka biro gi idea moro to amuocho. Mane Misinga no. Koro ken Misinga moro cha. Kapok wadhi mbele, jopiny de gomb ng'eyo ne Musa Misinga koso Misinga en ng'awa. Bas mana kamano Musa Misinga kuom nyinga ma government ong'eyo iluonga ni Hassan Omondi. Omondi Ochieng. Hassan Omondi Ochieng. Okay. Hassan Omondi Ochieng jakure. Aja game sinaga mano Siaya. Jagem sinaga mano Siaya County. Mano kuma iluongo ne Siaya County cha kuma koro thumogo e taj. Mache kuma jothumbe ae. Gweng jothumbe. Okay. Musa Misinga, sani wan e industry kaendi. Ing'eni jomoko kia ni ine mono in manager mar Odos Jasoba, and in fact let me not say ni ine mono because samoro podin. Kech poka awinjo be Odos Jasoba biro mowacho officially ne an my manager na kata mock manager na something of that kind. Koro nikech ndalo moko mono pango interviews achiel ariyo adek na ine mono watudore kodi manyaka watimo interviews kamago. Okikonwa ne to ere kaka idonjo industry miya game sinaga maka wuni chopo Nairobi iluongi ni Musa Misinga. Erokamano mari. Industry ni mar thum to okadonjo chon ahinya, lakini asebedo Nairobi ka an gi tije mopogore matiyo, ma paro ni nyaka na chak tiyo management straightforward, anyalo wacho ni is 1 year kata less than 1 year. Musa Misinga en ng'awa. Musa Misinga an manager mar fleets ma manage geche mag transportations gi. Musa Misinga is a ghostwriter.
ghostwriter en ng'ama kaka in itimo movie, anyalo ndiko ni movie tauso ni gino ma ano onge kama pia to andiko gik mang'eny, anyalo ndiko ni blog, anyalo ndiko ni yani ng'ama ndiko to ichwado blog gi dholuo kazako pondo koso ibe kizungu be nyalo mana chwado. An koro emomiyo iluongo ni ghost anyalo ndiko ne ng'ato ba miyo mari ba mari dhigo ba vumago kabisa ma yokia kata ni Musa emondiko gini to tok mano be aparo ni an tour guide matin mano be atimo to gima koro adwa chako timo sani maneno ka gap nitiere en artist management ahinya to kor jo ajawa gigi ajawa ka marach bakanyo to kawaje au marach nani ngene kiwacho ni ati ni neno ka gap nitiere nyiso ni ati management ka ok ne gimoro koro yine biro moni pong gap management mar ajawa gap nitie maduong' management nitie man kanyo tich nitie as a professional manager kanyo gap nitie ma manager mag ajawa kal kata par bwana iwacha ngono bwana dange wachi ni managers magaja okala par to jothumbe tolo 100 Omari managers okal apar bi aparo ni ng'eny kata bicho ginya chopo kaparo okay kwana managers ming'eyo mondo koro wang'eni modong to tim ang'o kai wacho ni an manager manyalo tambua dongi winjo ka an jothumbe manyalo tambua awacho iwinjo osiepe na thum ka awacho jok mabecho kaka sani koponi ng'ato penja jok mamiyo ji microphones ing'eni kaka the other time ne wan kod game changer nitie wasani moko mok chiw microphones ineno ka gineno upcoming ok gimi ng'ama chiwo microphone achiel iluongo ni Freddy Jakadongo chiwo koneno upcoming to me omeyo aya ng'ama chielo mamiyo upcoming en Kevu Makawili Kevu Makawili kopono ne niki iriwo kama nyako mi microphone but nitie osipena moko inyalo rito mer inyalo ok mi koro imbene wacha ni managers mang'eyo Omari nkuru aparo ni kapok wachopo gimomiyo awacho gino onego wakong ing'eni management ka wan gi category ariyo wan gi jathum makoro onego beni en koro sepe okalo jathum en kambi ma wawacho ni en established mano kambi to wan gi jathum makoro utiyo as a group ukonyoru to wan gi jathum ok dwar manager en odwar onyago ochona ni mizinga to enang'o ba miya idea ikonye to kin manager ne nikech mondo mi bed manager ngiso ni you are managing something to ajawa ka wang'eny gi joma tero bana to pango show manager to onge neno no ikongo wacho ni gini wapogo adek nitie jathum makoro osekalo bedo jathum yes is a kambi for example Inda Wunyandari Inda Wunyandari sani inyalo yudo tich kanyo kok iwuok kata kode Inda Wunyandari is no longer musician no the Macha kambi ba Macha that's a brand Macha is a company that's a brand is a company monego beni kaber to en gi managers kata mokala ng'wen sani gigimumi kaber an kata anadwa nabedo manager ka president ka janavi bata manage manager mumuso ankora manage manager ma janavi moso koro ok en kamano ba management aparo ni manager nitie ng'ama iluongo ni general manager ng'ano tiyo nitie kama ka artist osechopo inyudo ni for example kaka shows maoko jathum struggle yudogi nikech jathum manager chiel cha odich sana ka igone simu Kisumu Nairobi ber onego bedni sani en kata gi manager moro ma en okay o manage shows ma international to ka commissions e showgo ma en yani en mopango shows maoko go nikech Macha kambi to manager no ma samoro be nyalo wacho ni omanyo gigs mag partnership ma industry onego bedni kata ni Billboard watia kode kaka example Billboard kaka mag kambi gi nitie onego bedni gigo nigi managers ma
yore nikech osebedo ng'ama dhi. Manyiso ni enda sani no nego bed kata ni nitie tissue moro. Exactly. Ka ywera gi enda. Koro yani mano ing'eni en mana ni jathum ok inya ng'eyo what is the aim mare. Koro kik waket ne samoro en be ok odwa kata bede tissue no. Neno kata ok odwa kata kama en no sawa, lakini otemo en manyalo chiwo kode ni example ni otiyo maber. Ji ng'eny matiyo maber, lakini king'iyo kambi artist makoro osebedo kambi, wanyalo wacho ni industry sani koro kambi. Ya jawa ka wan gi kembe adi koso mana achiel no? No, kambi ng'eny en mana ni ogrom kata mana kambi ng'eny kata mana osiepni ma Fredy Jakadongo jama cha onego bed ni sani koro kambi Fredy Jakadongo otiyo maber. Ng'ato kaka Musa Jakadala timo maber zaidi. Musa Jakadala to kiwach ni onego bed ni bedo kambi. Musa en kambi kech wan gi Kadalas. Mano kora kwano ni kembe ma artist mosedhi ma wanyalo wacho ni ma kambi ma inyadhi kanyo bi penj tich to ok ineno kata Musa Jakadala 1-on-1. Ineno mana manager ne opangi tich itiyo kanyo be ka samoro kata Musa Jakadala ok ong'eyo kata ni Omari ne watiyo go ka. Koro mano, that's just an example. To mano is the big one. And then dire ka wan gi artist wanyalo wacho ni in this year kata last year artist owuok mang'eny dichiel matimo maber kabisa. Ok wanya wacho ni gin upcoming to ok wanya wacho ni gin jothumbe madongo, lakini ging'eny. Koro magi artist manyalo wacho ni nyalo dwaro manager ok ng'ama manyo shows. Manager ing'eni kane wachako kaya chaendo ni wacho ni management kaendi wan gi fuok ma bende dhongere dendo kaya chani gap. And kawinjo kaka ni wuoyo kata sani kaka temo lero no iwacho ni manager ok ng'ama tero bana, manager ok ng'ama pango shows. Ang'o ma dwarore mondo mi ibed qualified as one of the best managers kata manager maber? Mano ber ba. To gik moko ng'eny. As a manager onego itim gik moko more than 10 mitimo ne jathum. Gik moko ng'eny minyalo timo. Achiel kuomgi en branding. Mamane maduong' monego bed ni itiyoga kaka manager, mana achiel kuomgi. Mar ariyo, kore ka iunganisha gigs gi, imanyo gigs ka gi kacha enang'o as a manager. Mar adek, as a manager ine monego bed ni solve conflict. Ng'ato kwalo wacha, mano ok tij jathum, mano tij manager. Jathum moro ka jathum moro cha nigi manager, gine ma giloso gino. Mar adek, creativity mar jathum. Ine manyaka ing'e, ok ni jathum ndiko were room kucho. Inise kaka nutiyo, mane jathum odhi kia kata nodhi nindo kure. Jathum odhi to inidhi ang' uchakura ado godhiambo. As a manager onego bed ni ibedo kanyo ing'iyo creativity mar jamano ni ng'ani ndiko wer na par. Mane ma ko gol sani to mane ma wawe. As a manager onego bed ni ng'iyo plan mar jathum ni inyalo wacho ni sani a manager Omari Nash. Omari Nash ni adwaro ni by maybe 2027 obed gi TV ne maduong'. Kise bedo kamano koro ine mibiro gi program ni mondo mi TV ni obedi. Ang'o ma nyaka tim? Tichako implement gigo. As a manager onego bed ni ine mimanyo connection. Kaka jathumbi itimo connection, yani ine mimanyo ne jathum. Ok ni itimo connection go siepegi. Onego bed ni kata ma oko go shows ma jathum dhi oko ogocho kure, ine monego bed ni manyo mago as a manager. And then koro ntiere ma jowa gi koro timo gani ma iwuka iringo idhi kata game changer be wanya yudo show to iringo kanyo kendo chaki donyo kata mag div nena be unya pango wa. And then iringo itero bana duogo bet chulo jotugo kata nyanyasa gi kaka jogo ywak ne ga manager kabisa. Then duogo koro iwachi duogo bet wacho ni an manager. Ti kuonde moko ma kichope ti dembori baba inyono mos ti kumoro ma ok inyon mo ahinya iwacho ni
ikoni isenyanyasa gi kanyo tiduogo le bwana nitie gik moko ma kiwacho to gimit adwa ni kuongi ikono matin ya isetero bana iduoge nyanyasa jotich anto be uru ago LTN gimana ne ajawa ineno gi wang'i aneno gi wang'a to jathum tero chiwo semi 20,000 stage to ati kwa ineno gi wang'i jathum udhe mraya koro iwacho ni gima gitimo gi okoromo kaka managers aparo ni okoromo nikech kata king'iyo kata kaka giyudo tich en ni mari jamielaga to igone na simo to mari nang'o biare room ka kata biare oda ka bedo piny go mari ba dwaro ni manager nikech ng'eyo sipe mokari Omari ok ong'eyo management Omari jamieliga Omari manyiso ni sometimes gima samoro go wapiny en ni wakawo ga funds to wakete management exactly ukawo ng'ama ong'eyo miparo ni iparo no ng'eyo to samoro ok ong'eyo as then en very normal ni ka ng'ato nyalo pango ni show ng'ato nyago simo kanyo mapange show koro neno ni mano manager to in real sense that's not a manager manena ena ng'ama pango ni ga show lakini manager to pod ionge go ingeni koponi ati chien kaje chendo ni wacho gima owinjore maber kabisa and I believe ni samo wuoyo kama ende somebody should take note on that ni wuoyo about conflict resolutions, you know, kaka wanyalo gengo like ka nitie ng'ok ni kata tungni moko kanyo no endo ni wacho ni manager moningo bed ni kao gino ok ni ati neno ka jathum duokore gi jathum wadgi management oningo bed ni bedo piny to geng'iyo ne gi solve nango and mani gi mobire chien kacha ne ntiere nikech ka in jathum nitie nyaka maybe ji ok nya eri te to no winjo chien kanyo ka ne ntie dhaw moko ma bende no wuok kata mana ka Gundo Road mane bedo organized gi management iwinjo nginyo ne ngane pingo waga en kawuono nyakwa goe ilongo kata the cases mag Zako Pondo and the rest in ma ere kaka nyalo ba aparo ni ki ngama somo ga samoro you do read books kisomo 48 laws of power number 21 gino wacho ga ni ngane managers wete ni bonge bugno bwana no ne ke bwana ke be man bugno ilongo nango Omari iko richogo gino kanyara warawa okay ilonge ni 48 laws of power to aparo ni en ga law number 21 nyaki bedga gi ngama pingi for you to do well kata ka ngano onge to losa ngano artificial mai ngeni jogo ok dwaro kata ka jogo onge mondo mi ichok ma fans gi samok gochi to they fight against joke neno is a good thing samaji fight kuomi kata ji wuo nyingi is a good thing en gima ber ni en mana ni koro loko gino ber kata pesa e makoro noma neno loko gino ji an as an artist me kineno ko kuomi to akia ni onego be ni tima te kabisa inda wacho pile ni kingene ko kuomi to mano ngene iserumo to mondo tim gini professionally kaka Omari ngeni Omari tije en chwako neno inya yudo ni for example ni yuaka kabisa ni an samoro komo Victor ok dwara to sani ni samoro ok dwara no ana kia kata ok dwara ok ni samoro ni se yuaga inya ko tingeni just pause gimo mineno ka wacho ga gini mang'eny iwacho ni mondo gini obed karapar ne jogo matindo maluwo bang'wa iwinjo kata inda wacho ga kamano koro nitie jok moko mono ose believe jawa kane ne koponi idwa ni team production nyaka consult ngane kidwa ni iti jawa ka nyaka consult ngane mana kaka neno kaka Eliel nitie jomo believe ni kokirwako gi committee to ne tilindi no ok dhi bedo successful ineno so mane gi mwatemu break ne wan wadhi ka jok mono pane gi pango papogo oko pango but we just go nikech ilungo ni aura duong ng'ato tuombo gi kochi tuombo gi koni and things go yeah so ne podi wuoyo ne managers podi kono ni nitiere book moro iluongo ni 48 ago Omari ilungo ni 48 laws of ober kata inone gisome ober ok awacho ni ok isom ober kata inone gisome koro gima na wacho
gima nawacho en niya sani in wuon LTN inyamanyo Kokomo Victor bitimne interview kaka LTN Omari to ok dware no amanyo lakini LTN to timone interview maber baketi kanyo koro gine monego beni sama jathum owuok kuomi marach kaka samoro kaka Omari Nash ingeni awuogo Omari ok awuog LTN emomiyo awacho ni onego beni band cha obed kambi kivyake sama wuoyo ir jathum ok awuoyo band neno koro ingeni mai gima tamo ji understand ya jawa ne wan gi kaka for example Koth Jarapoge wan go Koth Jarapoge kasto wan gi GK band wan gi Prince Inda kasto wan gi Malaika Musicals ineno wan gi kambi koro yudo ka joge samoro ka ngato makoni to makoni nyaka gi kambi te iwinjo kaka nanyalo wacho ni Clash no bede maybe gi Kokomo Victor but yudo ka koro oketo egesa to nyako Koth tamore mosa koro kari gino seriwo joge te koro mane gi mwadwaro ni un kaka the young tax Musa Misinga jok masomo 48 laws of power ikono gi to gi koro aparo ni kanyo challenges nitiere ga nikech in sama idhi mielo kata Musa Jakadala idhi mielo band cha nikech samoro jaongengo moteri kanyo kata in jathum no koteri kanyo samoro ja piano in ja piano ne mamori ga mano kambi maka ntiere kiparo ni ka ntiere kaka ichwanyi mago managers monego beni deal go nikech jathum jama chiel no samoro ichame gi ji ochiko band members ma image no en ga muhimu ma very serious ma neno ki Omari Nash sama ibiro kata game changer ibiro gocho wawach ni ne nigi band ntiere ng'ama en ok odwa biro miel odwa biro mana neno omira mae Omari ngano chulo 400 mondo en one ane Omari ni mera ma Omari an be karawe adhi sadek en osedoko dhi iparo ni ng'anang bi to Omari to no se sike TikTok from Saburu Omari tap from Saburu to ng'ato samoro ne dwaro mana neno Omari no kende so cheno senene tik no seneno en koro kango bi do no se tiekore go en koro ango bi omango miwacho ni wan TikTokers gi to kore lawa wan no okalaw wana an ka kumari ni brand manager onego beni ng'iyo ni social media ma jothum mi manage gi ranango nikech aparo ni management ka ba ng'ama nyalo wacho ni timo artist management professionally en Javan Makajudo professionally makoro wawacho ni manager Javan Makajudo ng'ama manage koso ng'amu manage Javan gi Juma as a team en ga gi jomo manage maparo ni Javan mogolo ng'ato kaka Talanta Giri ogolo Ida Giri ogolo Javan osegolo jothumbe madongo to ong'eyo ni en wuon gi kambi ne gik moko ariyo go pogore makata ka ng'ogone thum ni dhi luoko maracha ok odhi reduce odhi tiyo gi good force good faith ba in be oketi pap ni ba koro dhi jomoko gi ni manager ni koro kata ni jathum moro wer kanyo ni koro dwa ting'ore ono wiye no lo peny koro ka ntiere ai wacha dieri ni jomoko ka dwa wer mamit en gima ntie ba en gima timo gima benjni wache jomoko ka dwa wer mamit okay jomoko ka dwa ka giwer mamit kata samoro gidhi iro ni samoro manager kata main artist cha limite neno o limite koro temo kata duoke piny koro as a manager kaka ki manage band kanyo nitie ja backup backup no ng'eni onego beni en be owuok ga tiji ok en nyone piny tiji en mana ni iti kanyo kaka kambi ma ng'ato koneno ni Omari mano tiyo ka kata Musa mano tiyo ka to iwacho ni bwana ng'ani no tiyo ingeni awinjo kiwacho gimoro ma akiani ng'ama bro kete into in place like kawuono wan gi kambi kaendi wan gi jasup wan gi jok mang'eny mwatiyogo sana jasup ng'enye kamera nyalo chopo kumoro ma jasup be koro ne dwa bedo gi kare owacho ni yawa an to koro adwa ni amba bede gi TV na moro jasup entertainment kata jasup TV in real sense nikech ji nene ga ka
oningo bed ni LTN ema kete kendo. Iwinjo, wawacho ni wan kaka LTN wamiyo jasup light to gi microphone ochak go. Ideno, but ingeni an pok aneno e Ohangla kaendi ng'ama wera wera mowach ni kawuono ng'ani ogolo wuode, omiye piano 2 maybe gi drum set, to oloso ne kata ka iluongo ni banda kenang'o, banda kindi iluongo ni band coronation, to giketo kumoro to wach ni yawa ma nyathina bi akete pap. Adier ma Nyasaye ni kata jok ma luongore ni ati kia ma nyathi ng'ane, jogi noko ket kendo. Ng'ani wuok uka gi tok teko maybe kia pesa tin to chaka. Kian an ok miya time mang'eny mar wer to moka. Onge ng'ama osegolo Ohangla wadgi mowacho niya ng'ane oromo wakete kendo we aluongo osiepena moko mondo mi wadhi aligode pap. Idea ni winjo. Koro gi kabila ge maparo ni manager nego be ni ng'iyo ni band ni kisedonje band ti analyze ting'eyo gima ng'ato ka ng'ato dwaro. Ng'ani go backup ka idwa go for how long. Neno samoro ma 2024 samoro in by 2028 idwa ni yaw band ni gima winjore ok uchak rebel ok wuog no chwanyoru be aparo ni en gima pok notimore. Inisega winjo ga ya jawakani manager contract ne no rumo ni ba ang'o momiyo sani okitigi yigo mari Nash ni baba kaja ne wan gi contract mari higni 2 to no rumo to no aneno ni kikari new gigonge en mana ni ng'acha bwana ng'acha ne wachwanyore go kiani pesa moko notimore kama en ga pesa ge dai koro en nyige na odonjore go lakini jamaa kato koro nego beri waloko to wadwa law nyaka chieng' ket gi into action ne ati ne bwana koro in dongine ng'emiyo moro ma ya Sweden moja wuoyo go cha bwana ng'ano donjo wuoyo go okoro je machuna na riembe ne kia pesa moro en okawa 100,000 to en okona ni 80 but poka winjo ng'ama wacho ni kumari ne wan go gi contract mar higni 3 to contract no rumo and then gimoro kendo matimore en mana ni jothumo gin jo adiera kata managers be ok gin jo adiera sama ng'eny managers ok gin jo adiera ok wacho ni nyakan samoro nyakan ok ang'eyo lakini ng'e ni onge ma 100% en mana ni sama awe tich ko mari Nash ipenjo mari Nash ni ng'ato to we tich nang'o boy chanyocha riembo boy ok wanya tiyo go kidugi penjo mizinga ni ba ang'o momiyo iwe tich koma kacha sana we tich boy cha tiyo go tek yani onge ng'ama golo reason momiyo onge ng'ama golo reason kata ng'ama nyalo wacho ni ba kacha cha ni tiyo tek nikech gima bo chuna ba we tich ineno ng'ato gokore kien ng'ato ka ng'ato gokore kivya badi chane maweyo badi chane mariembo ineno and then jothumbe be osebedo ka ywaknwa kaka managers mabe gi ywak in the real sense ng'ena sa manager ine mipango tich ineno sama biro ka mari ni club tabiro tapenjo mari club to apenje tich ro mari nyang'isa ni ba ami 20 ine dhi ng'iso manager ni boycho 115 inige ni sedio 5 to kawuon jathum dhi duoko fwenyo uchwanyoru neno to gino pogore gi gimiwacho ni ba kacha no miwa 20 lakini samoro manager mo miya tich no dwaro kickback achwada 2,000 mondo duo mi opangwa kendo mano kora wache jotich moko ma ine midhi manyo ni ndie categories ma jothum mar sime madonjo ni ba to un thuolo chieng' ma kama ng'iso ka we are full imanyo ni date mambe koro ng'iso ni kacha ne wakao 20 amiyo je manager kata mopango nwa tich okalo 2,000 samora 1,000 odhi transportation pesa mantire ka is 17,000 gima winjore koro gimo nyalo laro gi jathum en ya baba kanyo tiyo marach 1,000 nya tiyo gi transport ngeni gino pogore gi gik mokariyo total number to seng'eyo neno samoro pesa ni 20 no inyalo ni pesa modonje lwete en kata 5,000 samoro be pesa modonje lwete onge lakini ong'eyo ni kacha chane wan gi 20 in kaka manager isediyo moro neno gino osedhiyo duogo fwenyore koro conflict ochako be nikech as a manager for example an ka manager mari omari ok nyang ng'isa ni an atiyo ga gi 40 neno mano ng'iso ni akia tich matiyo
neno anyalo kwere ni Omari ka emomiyo amaneji nikech samoro akia wer lakini anyalo neno ni ba indike marach ruchare line oketare ma ok ni koro sama ngisi ni ket mate ngisi ni bwana in be okiwere we ane mawer neno samoro sama idhi manyo tich ng'ato nyalo penje ni ba wachuli adi asa manager in gi thuolo mar wacho ni aba wati ka wasetiyo mondo wang'iare ni tich odhi nang'o koro wanyalo ng'eyo ni end forth watiyo na to kokin manager matiyo straight forward tije kabila go nyalo wang'e nikech in iseketo agreement ni ba ka wabiro wagocho tok tich to wabedo piny wang'iyo ni obedo na kijami badhi ja club osing'isi ni ba owang' anyalo mana chwado fair to samoro jathum midwa mi fair ni en jathum maduong' nitie jathum maduong' ka to wang'o neno koro yudo ni adiera onge nikech samoro kata kinyalo ng'iso jotugo ni ba kawuono fair emoyudore ka wadhi uruot to okusebedo kutiyo as a team yudo ni kelo hinyruok samoro in jathum igolo jathum kaka dala jathum no it igole Nairobi igole kele Nairobi ikele kata koro itere club moro kata mana small villa otieko gocho obiro bet samoro koro wuon club dhi kata moso jathum ineno ka itemo geng'o ng'eni gi kabila no koro kelo picha moro ni bwana samoro ng'ano michwani ino mi 50 koro kidwa kata ni communication obe we jogo communicate kata ka ero to kaw nyaka namba ineno makata ka chieng' moro opang show kende nikech ng'ani ok bi bedo go for life for good makambi utiyo nyalo chopo kamoro ma contract benima maonge to sama contract onge to ng'ani ne mipango ne tich ng'ani onge connection kata chiel kani ng'ama tiyo moriere ka samoro itho samoro kaka manager itho to unu sengi ugocho Mombasa to base Nairobi to samoro jathumbi okia anything about Mombasa ng'ani nutiyo ji apaka chiel in ng'ata chiel itho jomodong ji apar gi koro dwa bedo nang' donge ni un kaka managers be un gi tabia moro ni kane in go mari ni nyara yango awino chal mama awino mondi duskiza tin mara wino mogo kode Elisha Toto Dista aboro auchiel nono star ang'wen achiel auchiel hash ambanya kama mama wino tuseta wino by Elisha Toto asiwa skiza tune dial star 860 star 416 hash kiri yanyo minwa monyuolo ni dichwo asai kiri yanyo mama be monyuolo ni dichwo oteni usini kod LTN Luo Trending Nation Nyakora mogi mapod iluongo ni LTN ne wane break kanyo no endo kuma bende apani medo winjo twak imbindi nyalo konwa ne kaka iwinje kanyo no endo inyalo ndikonwa e comment kanyo iwinje iwachane ne to ine kaka ere kaka iwinjo twak makawuono ni endi nitiere adiere koso nitiere kumineno ka waseka enya ing'eni wago gambaka nikech ma endi en gir joluo imbendi nyalo konwa kaka inene kanyo no endo kawuono pod wuoyo e ajawa management kata management marajawa mabende one of the managers here mabende osebedo ka ose manage wacho ni koro en managi aiya kanyo no endo experience kaponi ati jok mang'iyo kaka thuolo mosebedo kotiye samoro wanyalo wacho ni podo yot lakini kiwinjo ideas maengo to en gin ideas moko mabende koket into action to bende nyalo tero wa kumoro ne wadhi break kawacho ka chaindo ni un kaka managers e kinde mang'eny uwero ga ni oningo bed ni neno ka iwuok kumari to mari koro struggle mari koro ok mak yamo maber kineno ni karo mari nyocha tiyo to ana feel ni kopone ati wuok miwe dala moro ka en stable to ekoningo opamni ni bwana kachiwe kadhi maber but un kaka managers wero ne koponi ati ne in kumoro to kanyo rieny kiwuok tidwa ni mudho tho seriously akeni inere kaka inene kata kaka gine kech the rumor has it ni usemoga nyaka fans ni bwana ti aonge kacha bwana machanga moko mielre machanga ma
iwinjo to samoro en kosa ma samoro in mini kelo samoro kaka gen jok ma ipidho gi dege dache moro isekethe go samoro idonje promoters ni sepoge godo imachalo kamano no endo tichak itemo ni mafans bi chaki gocho ne gi one by one ngane ani ngeni tia onge kanyo bwana nyieno walo nyieno knyalale ere kako tim ke chinto according to you ineno ni ka ng'ato wuok to we kanyo ka stable gi pacha awuon to nego beni kiwe kamoro to en lamo ni kacha cha udhi mbele lakini ngeni dhano en mana dhano sama ngacha cha struggle to kore kamori ni bana dong ane manyo cha mako jama cha no katinde onge lakini ok en ga tim maber ana gombo ni ka wuok kamoro tawe kaka nokayude kikatere chien kama nokayude lakini akele mbele matin to obed kamoro makata ka wuok to jama no beda stable ni onyalo tiyo nikech ok en kende ngani nigi jomoko bange to jogi be nigi jomoko nigi dhako ngalo nigi nyithindo koro samilamo ne karibu ji 30 puodho ok en tim maber lakini ngeni dhano be thagruok ne emo sami kwayo ngato pesa cha yo mera mizinga onge go yao mera dini no mia mane kamoro mizinga zaidi lakini ok en ga gima ber ok en ga timoro maber un kaka managers ingeni sani security group managers mo mia gine iwacho ni un bende muchangia gorwok piny mara jawa ang'o miya wacho kamano nitie osiepa moro miluongo ni Tony Ndiema I can say koka luor ni a position ma entiere kawuono okay position mono Tony Ndiema nitiere for some years back Tony Ndiema ne en ng'at man gi promising future king'iyo duonde type mar thum mogoyo ruakruok ne lifestyle ne en jama masawa kasto gi kaka maybe o relate gi ji achiel ariadek on my side because is my friend up to date to en fitina monoket gi some of the managers ineno ichuno ni kiseneno ni Omari ni tiyo gi ng'a for example what yoga gi Misenga gi Freddy Entertainment makoro makonwa kamera kani endi by the way Freddy ema osebedo ka timonwa hosting for some time ene ma kamera ni and everything ene entertainment ene muchako timonwa production I think that is what we should embrace kori nyalo dhi bende e YouTube kanyo timanyo Freddy Entertainment ujaket ga ajawa live gendi lives ge the yodo marinda marelisha marngawa koro ingama watch ka endi kawe bithula chele ringi emanye Freddy Entertainment ilungo ni Freddy Official Freddy Entertainment Official subscribe kanyo no enda en jama serious jama manoma koro kidwa ni live nibo feature kanyo mondo jo watch inyalo manyo Freddy Entertainment hapa ni namba nene ni channels kanyo no endo angeni one of these fine days bo biro manye mondo wuo kodi koro kopo ni ngato ne ko tiyo gi Fred en gi mo struggle en ni obio kaw jok ma in go gi potential iwinjo manyiso no muko iwinjo kaka ne gidonjo ka Tony Ndiema ogola iwinjo ano gola go thon ka Tony Ndiema ogola iwinjo okaw manager mono negi potential ogol ja keyboard ne mono koro nyalo gini ogol kose gol to odong kamano ineno end gino setimore kata king'iyo mana jothumbe gieki kata mana ka Elisha Toto inyalo yudo ka ng'ato text ng'amonge ni bwana mano te the main keyboardist gi iwinjo o text ni bwana bi kanye yae bwana wabiro made pesa something of that kind to gigi timo gi managers en bete maber mondo miti gi ng'at machal ma mineno ka bwana ng'acha temo mako kacha iwinjo ichalo ng'ama neno ka dichuo moro rito ot moro to wacho ni bwana bia mi nyamenwa iwinjo tigole ode cha to miyo cha chako chandore gi nyithinde iwinjo in kaka manager angeni artist midwa ni i-manage to chung ben gima ber mondo imuk kacha iger go kon gino adwa ni agole jothumbe mang'eny sani golgi to adwa ni awach gini kama
Ni meri koni. Ba an kaka Musa Mizinga an ema wer. To mari gona keyboard maber ma en ma piny lande ni mari go keyboard. Lwetu winjore. Kati kaw mano mari no idhigo. Ka strategies gi ber. Ba idhi mbele. Let me say this. Iparo ni ang'o momiyo jathum mar Ohangla man gi over 100 songs. Jaman odak ni en nyako perform eko chiem. Why? Over 100 songs. Jomoko ni nyaka Ohangla kan jathumbe ni nyaka gi songs 200. To ni nyaka ng'ano goch mana ka Ngundo Road. Eka mondo miyo chiem. En mano shida mantiere management ba. Platforms ng'eny machulo wasani Mdundo giri Spotify Ohangla di ming'eyo mathumbe gi nitiere Spotify. Mathumbe gi nitiere Mdundo. Ang'e mana Prince Indah. To iparo ni ang'o momiyo? To dong Prince Indah ni platforms go to podo perform weekly. Oh, perform weekly nikech the shows are there. Ineno, the shows are there. Kasani wawach ni Prince Indah onyalando eche ni ba from today and forth I will not be performing. Jama cha chiemo ma fine, thank you. Whether perform, whether ko perform nikech nitiere gimiluongo ni distribution mar songs. Chon ni time ndalo ali kama ugiri ni ringo nyaka Kisumu gi CD 1,000 miyo ng'ato stage. Tinde gigo norumo. Tinde imanyo kambi moro Zentech giri ubedo go piny ni ba magi wendega wende mobedo registered kata ka CMCSK wende ma mi register ma inyalo golo ni ba magi wendega gin wende 100. Distribute these songs. Ineno inibiro chamo 30%, achamo kata 70. Kata inya chamo 40, achamo 60 nikech olosa mania ok gin kanyo ng'ato moro no ne muka oketo gi YouTube. Mano be ma jothum ywak ni kia ni ng'ato keto gi YouTube ji paro ni ka wer ni YouTube gi views 100 ng'ano kore chulo. Samoro ng'ama no keto channel no tho chon. Kata pesa mano ko yudo kata silingo. Koro nitiere revenues mang'eny kabisa ma jothumbe nyalo kete wendegi. Neno makata ko ki perform to gimoro donjo. Neno ko ki perform to gimoro donjo. Platforms gote onge ni ino king'eri ok waket wendegi. En mana ni nyaka manager ni bed ng'ama wiye tiyo un gi papers mar wendeu register song. Gimoro kia ni ng'ato kwalo thumbe wa unless no kwalo waya. Ng'eni nitiere kaka ng'ato ko kwalo thum to kinya kata claim. Iyudo ni Omari tiyo gi kata wenda in gi 1 million views. Kara mondo ng'ani omany revenues, omany yo moro monya claim go gin man en revenues emokaw. Channel Omari chato owewe bedi gi songs no be ogo kanyo lakini revenues chokore kora koni en channel Omari chemodhi go X. Luar piny. Aero Prince Indah at that part iyudo ne Prince Indah ji mang'eny otiyo gi wendegi ok gichwad ji strike. What they do iyudo kan tiere copyright claim mabende machicha en gima biro automatically. Koro in wende Indah to chwadore kendo in gi 500 and what views but revenue dhi ne janabi. To gibiro to ma ok ni janabi oneno. Ing'eni jothumbe wa moko gien nyako kale YouTube scroll bana ka tiyo gi wenda X. Neno ng'iso ni ogedis bi ng'eni nitiere YouTube kaka sense ka tok YouTube kende. Nitiere kaka ka gin similar. Tiyudo ni kichata kaka revenue automatically. Koro in at the end of the month jathum kata kiyudo $500 ba kata $300 ok rach. Kata ok perform ok go show pesa no koro minyiso ni kopo ni ati ni watimu distribution these platforms so kwa bibedo gi cases mag ng'ani okwalo tho mag ng'ani okawo timo kia nang'o onge kineno koko bedo detected mano ok thumbi mano koro ng'ama dwaro ji wach neno kata natiyo gi mara miso naneno kosebedo detected yo mondek ma kaecha ni amiso thwango kia nang'o be oka complain nikech gicha biro automatically. To be gino ken ni idonjo kawuono ichako choko pesa gino you take time ba you can take 3 years 4 years lakini ka pesa ochako donjo pesa donjo constantly pesa donjo en mana ni koro samoro nyalo donjo mang'eny samoro nyalo donjo matin lakini ko gik ni koro sechako donjo at the end of the month nyaki
chulot kata ka is from Dundo, is from Spotify, is from kamo pogore revenues wan gi distributors makalo 50 to yudo ni kisach to yudo ni samoro to ni Nyadundo man kanyo in ng'e to ni Nyadundo gocho kure kawuono okay yan Kangundo Road wadhi wamiele to pesa donjo iparo ni let's be logic sami kao manager Kangundo Road ka iparo ni bechieng nugoch loka dongu gocha Kangundo Road loka bath duka kocha koro manager ni ineno kata mane yor mbui gi ok en ng'ama en exposed sani kata penj ni in managers adimi ng'eyo mantiere kata platform miluongo ni LinkedIn nikech mano te platform mamiyo ji tich LinkedIn kionge to in koro loka mana osiepni more manyaka luongi manyo event bi organize kata car closure event loka kionge LinkedIn jogo onge Facebook ba jogo ok tap kidwaro events ma iti kata gi corporates nyaki compose yourself igo pichni maber idonje LinkedIn kacha interact gi ji inyalo kawo kata 1 year mondo yud kata show achiel kata show iparona ing'ama neno kaende wane LinkedIn iluongo no Marinash donj kanyo dhi yuda kanyo baba profile na chano maler wadhum gi kesungu kanyo osiepe na romo godo majaman ma California professionalism mineno kacha bineno kata Facebook begine platform or to mano is not the only platform but is the major inyalo chat kata the whole year lakini yud kata one event no is a eye opener neno samoro jathumbi onge kata gi passport neno as a manager a passport imanyo gi siling 6,000 sani na lofa chiko miabi oidho by then ni manyagi manager artist ni onego kata in manager ionge go to artist nyaka bed gi gino nikech kiania shows biro karango in show donjo kawuono kidwa chako ringo kiani bana mari ng'e janga manyalo loso na passport nitie gik moko ma predict future manager jathum kata gocho dala an pesa na asa manager onego beni kat na donjo Nairobi ka nikech sami gocho dala apango ni tich kacha koro jothumbe moko ni yudo ni odhi gocho loka ok odhi gi manager mare koro manager ok chul chieng'no ngiso ni ok mopango show ok understand gidhi event moro ma osiepne more moluongi lakini corporate event ba ing'e gimiluongo ni corporate achamo maber ahinya ok momina no kasa mora leng kama ende corporate iyawo bank moro Kindu Bay ubiro kawo Marinash masudi moro wadhi idwaro pesa ni nadwaro 15 ibiro gero plot karang'o ma hello 15 banare medhige cooperative hello 15 jomoko timo gina dongan manager tell you jomoko timo gina 15 to dhige corporate na chieth kuok iyudo ni for example kaka inda Wunya Ndare no mora Kisumu nikech nodwaro gimo 1.5 m ka jogo noko mer no ni sawa is okay is okay event ma sirikal oketo idwa dhi event no ikwa 50 mondo migi luongi paro ne onge jomoko ma ok nyal luongo ging'eyo impact ma ging'eyo giminyalo kelo koro ko ginyach million or manager ni ter contract mundiko mabedo sign ni ba ma onego bed ni chula kama mako ko chuli kama no ten court case uyala mos ni bado ni sign kan onego bed ni miya makama ne wawinjore nango Homa Bay County, Migori County, Siaya County, Luo Trending Nation e only Luo channel maluo gige luoge. Anga monu luongo wa event mag sirikal makono. One rate card wa is very pocket friendly and mana 1.5 million. Luongo event. Monu yeah, luongo event kech mae gir luo. Jo Kisumu, anyang'yo, jo Siaya, jo Homa Bay, Mama Gladys Wanga, jo Migori, Migori chema wangu chila yako chelwioke. Bwana luongo uru bwana. Koro, baba in gi paro maber, kendo paro maleo. Odos da kwane kiketo malo. Ipenjo ber nyo maber ni odos lakini ka
waketo malo. Ba aparo ni Odos Jasuba kano donjo Nairobi ni timo na interview. Kendo Odos Jasuba en jathum maber, otiyo maber kendo en talented. Podo nyalo tiyo maber nyaka sani, podo tiyo maber kendo en gi very bright future. To kano kele Nairobi ka nokele gi jama moro ni Simba Jakogero. Manager maber ahinya. Mar Kogero Entertainment. To kano kele jogo notiyo matin to no neno ni no sort no dwaro assistant manager. To an kana dhi ka Kanyakonda modho nadhi kaka assistant manager makonyore gi Simba Jakogero. To kalure gi flexibility mamara nikech ang'ama nyadhi kata Mombasa higni 6. As long as nengi karan onge ng'ama biro penja ni an koro ne Simba Jakogero nenen kaka main manager kaka general manager. To ntiere ga gimoro miluongo ni chain of command. Mabe jomoko ok follow kata gina. Ni jongengo wuoka en rieja ir jatelo direct. Koro an ng'at moro ma luwo protocol. Kane Simba Jakogero miya tich ne wabedo piny ba wapango ba amiya idea mara ba neno ni omera in gi ideas kendo gi ber kendo ma wanyalo tiyo. Kendo adier kana tiyo ka Kanyakonda modho ne wasechopo kama koro samo kata tich ok wamany. Simo koro igonwa simo ni ba to enang'o thuolo chieng' ma kama wanyalo gocho chieng' ma kama. En mana ni chwanyruok moro noduogo bedo e kinda gi Nyakonda modho. Ok anya wacho ni Nyakonda ne en gi makosa kata ni nan gi makosa, en mana ni nok wawinjore. Kalure ni samoro ing'eni Nyakonda maybe osebedo for a while koonge management, koro en ng'ama samoro noseng'iyo pango gi kende. Koro iyudo ni ki implement as a manager iyudo ni ugongana nikech for example ng'eni as a brand jamane ma wachamo. For example anyalo wacho an example ni kaka shows madala chon nentiere gimoro ni kionjo neno okara chon gero pontiere nyaka santie jothum mago kionjo no. Iyudo ni jathum odonjo dala samoro kaka Nyakonda odonjo dala sapar ogo kionjo ng'eni sama ogo kionjo to ji opong' kama jogo koro ok dwa wuok neno. Koro iyudo ni iywaru e golo joga oko mondo kata ichak ng'ado gate. Koro itemo kelo idea ni gigi to tinde wakadho kionjo gi koro werigo neno. Iyudo ni en be oywayo koni ni samoro ok wanyal tiyo kapok watiyo gini. Koro neno ka ideas gi ino ka gichalo ka gima gibedo gidi oko kawo gi e gine. Ing'ise ni ba you are a brand, we donjo kaka idonjo no, donje sama kama titim gima kama. Tiyudo ni samoro koro winjruok onge e kinde kode nikech sama jomoko ko wuok oko shows ng'eni koro pong'. Ng'eni jamanya piano go to en okwano ga wich gi 400 kwano ma ji 200. Bwana wawuok ka 1,100 neno inang'i kelo 20,000 kata 25,000 to ipenje ni ba ang'o momiyo notimore kama. To kitemo pimo ne challenges mo happen iyudo ni utuomoru. Koro jamano anawe tich kapod wan in good terms. Babe nawe tich kapango Nairobi ka shows mag 1 full month. In fact it was almost 2 months ma nawuoka dala tawacho ni ba ok wanyal tiyo nikech gima kama nikech na feel ni respect mara kacha onge. Ng'eni manager ber makwero jathum ineno manager kosik ni jatelo watiyo ba ineno wagero kambi. Koro kok inyal winjo gima awacho ni ng'iso ni kara onge tiende gima inyalo ng'iso ni nyangiso kata jaongeng'o moro kwani jang'eng'o kinyalo oro dhi okawo pesa account of upog to an tij ok en mano. Tich ok en tero posta gi manyo ni show. Mano is just part, but tich monego bed ni ang'iyo maduong' ni 10 years from now watiyo nang'o. Ok adwa gimoro ni Nyakonda rumo, adwa Nyakonda ni dala kata 1 month kogochi to pesa donjo neno. Skiza tunes Nyakonda ng'eni kata skiza tunes ge kata sani pod onge ineno onge. Koro samoro itemo penjo ni ba to songs Nyakonda is very talented. Boy chan nigi songs makalo kata over 100
ipenje ni ng'eni kore kani donjo nyaka iteri mos kata ipenje anda jatendi ma en general manager ni ba to en ang'o songs gi to gin kanye to wanyalo choko gi kamoro achiel nang'o nikech moko nitiere report of flow music kucho moko nodong' kia kari kama be gin gi rights watimo nang'o mondo waket gini e channel achiel mondo mi wachak yudo pesa ting'isi ni gigo nitiere ng'ama deal go wewe to in e manager to seng'isi ni nitiere ng'ama deal gi gigo to in ikia ng'ano koro i manager ng'o in manager ma timo ang'o samoro in manager ma mondo ibi e club imadhi pi moro mondo ji wach ni manager an gigo ok mora ba an adwaro pesa in manager by title inena manager ni manager ng'ane lakini onge neno iyudo ni koro gik makamago naneno ni ba wacho ni kochopo ka to koro ok wanyati koro ana pull out mana ka ni gari kawuok Migori abiro Nairobi to andika anomo letter ba forward wacho ni baba sani ok wanyati bende ok oduogo manya from there nyaka sani is okay to kaluwore ni shows moko ma Nairobi ka ani mana pango koro no ok onyal duogo go shows to manager moro cha the general manager en be aparo ni kano seneno kamano ok ang'e ni conflict nosebedo en be aparo ni noyua chien manyakonda koro dong' ni onge manager lakini anyalamo ne ni in a good will mondo dogore kata gi Simba Jakogero giti kata mondo yud manager moro nikech he was a promising artist Nairobi ka en jathum maduong' neno to samoro kata ki jathum maduong' to ber kiwinjo wach koro sani odos ni Nairobi ka koso nodok dala sani to endala sani endala to aparo ni kata shows ge upango dala koro kang'eyo ni maybe in future onyalo yudo jathum manager moro kata onyalo pango kende Nairobi lakini for now and I'm aparo ni for the last 2 months pokene wada posta ne moro ma Nairobi ka okanya wacho ni nikech koro ni awuok kuro ka manager ni koro konya pengo anang'ise kata ka poda tiyo kuro ni ba nyakonda modho band en dosno kende mane band nikech onya manyo ji manyien te jo piano manyien te manager manyien ba gichag tikendo neno koro nyaki compose yourself kiyudo ng'amo yie konyi mondo mi uti ucham maber bolore accept to learn ngeni nitiere veterinaries ma wan gi management ma ng'ato ng'isi ni bwana ana chako management to 8 timang'o nyaka sani podu gocho mana ka ngundo road chako 2 ni chaka 2 lakini okibisiko forever onego beni i pathway for the new ideas managers mathindo mondo gin be nikech bana sani jothum ng'eny ngiso ni chako 2 or 3 ok bi manage jothum auchiel dichiel jathum nyaki dhiga chiel at once nyaki maka chiel ma mudhigo mutim kata long term contract manyaki yie ni jomoko gi be onego be ni ti new ideas onego be ni koro sani ni papka gibedo implemented ngeni samoro kinya neno ngiso ni kiluorore gi ng'ato ahinya luororo sako koro samoro kata thinking koro okipar get kuesho tiparo kaka kinya yudo show moro yani uparo mana luora to samo gocho to wacho ni ajawa to the world to kata sports 5 tamu chopo koro oken kata Bwana Musa Mizinga konjogi kaka giyudi namba maginyalo yudi ba namba na mar simu en 07 40 334 666 social media handles antiere Facebook Musa Mizinga antiere TikTok Musa Mizinga antiere Twitter Musa Mizinga antiere LinkedIn Hassan Omondi Chieng in kaka manager jathum mani mabende mori ahinya minyalo wacho ni bwana ng'ani to tiyo maberna kata ng'ane to top the wangla as a manager penjo no tek matin nikech jothum matiyo maber bang'en jothum tiyo matek mang'eny as long as ni ng'eyo
jothum ng'eny, karibu jothum mang'eyo karibu te, whether ni en upcoming, whether ni en malo, jogo tiyo maber. En mani koro yudo mitiyogo, yudo jathum mitiyogo mawinji, mane manoma, neno. Nikech yudo jathum, teng'ise, ng'eni nitiere show moko mikwera, samoro kata nikech un gi pesa, samoro be usebedo kata week pod ok gochega, to yudo show, i-analyze show no ting'ise ni ma werigo. Odage ni kanyo nyaka kanye masebedo ka gochega, wadhi wacham. Ema kang' udhiye, wicho wuok. Koro yudo jathum mitiyogo, to tek. Nikech ng'eny managers be rito ga mana ni jathum otim kata album launching moro, kata ogol hit song moro, mondo ringe odhi okaw. To kia ni hit song nodwa timo gang'o. Neno, ogolo album ndeyo, album nodwa chamo nyaka karang'o. Samoro chamo album no dweche 6, album orumo, nokupango kugolo album moro. Koro jamacha ero dok piny, in manager ichako chikori kao jasup. Udhi mbele, mari sewerigo. Magi wakethonwa nying kaka manager. Niluongo ni Musa Misinga. Bwana Josia wige lero mera. Josia akedi winjo kako chano wach. Jatelo adwa ni kaw thuolo ni away gi kamera. Mi microphone. Iwacho ni the parting shot. Kore inyalo kono jopiny, inyalo wuoyo kodgi. You can give them your contact, you can give them your last thought, as we summarize show makawuono. Wagomba ka bende. Koro kaw microphone imbere koro ja kamera ar koro gol socha. Iwinjo gol socha me jatelo. Gol socha me jatelo. Bas en mana kamano. Ne wasani jothumbe kata ng'ata mantiere entertainment industry marwani ahinya nyato jajawa. Atemo ng'iso ni sama kata ng'ato dwa manage, kata sama iyudo manager, tem bedo gi ng'ani piny. Iwinjare ideas ma en go. Ineno. Kik ng'ato biya iri ni an nyalo manage kata anase manage ga ng'ane jathum maduong', anase manage ng'ane gi ng'ane. Kungi penjri are ni isekwana jothumbe 10 mise manage. In iwuon analyze kivyako ni jogo mise manage go gin kanye. Nikech kosekwano ni 10, in midhi bedo mar 11. To ber ng'ama timo gik moko professionally, ber kata gi contract moro ma usign kata gi manager nino ing'ise ni bana watiyo higa achiel mondo wang'iyare ni tokwane yani watiyo nang'o. Koro kata ka warenew kata ok warenew is okay. Wabed jomoko ma timo gik moko professionally. En mana kamano. To koro kidwaro reach out, aparo ni namba na mar simu asechiwo en 0740-334-666. Facebook kachacha be antiere gi Musa Misinga. Inyamanya mondo mi wawuo. Ok ochuno ni nyaka watim management. Anyalo kata medonwa idea. Inyalo mana consult ni watimo nang'o en kama. Aparo ni anyalo weunu kamano. To kumano meduru kete LTN ka Luo Trending Nation. Mondi yudisikiza tune mar Kinda gi Tich mogo kod Uncle Eddie. D-Star 811 star 923 hash. To set Kinda gi Tich by Uncle Eddie as you skiza tune, dial star 811 star 923 hash. Apile Kinda gi Tich ema walando ba. Ipile Kinda gi Tich ema walando ya. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Mondi yudisikiza tune mar utukuzwe mogo kod Liki Music. D-Star 811 star 923 hash.
msetu tukuzwe by Licky Music asiyasikiza tune. Dial *811 928 hash. Yahweh, utukuzwe milele. Baba, Baba. Uteni usinikode LTN Luo Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno ko mi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.